Gin mana dakika 15 kende nyaka Ramogi Juang chok tok saa 3 mar okinyi manyiso ni chenro mar mbako romo mana kaka ineno kae chakore gi sani. Chenro mabende wakelo ni chal mar fwambo to bende wabago twak e chenro mar mbako romo, twak mabende wabedo kod thuolo makende mar chwalo nyaka e kor gwenge kamora mora ma intiere mondo japiny bende ogole pache kotudore kod weche mabende watwak e studio ka okinyi makawuono. Kata kamano kapok wachako twak mar okinyi makawuono antiere kae mar mi chal mar fwambo weche mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono, weche manyien matimore pacho kae kaachiel kod mago mabende timore e pinje maoko duto minyalo bedo kod geno ni biro neno achiel kachiel e weche manyien duto mag odiochieng' makawuono. Ka wachako kod chal mar fwambo okinyi makawuono, wachako kod wach mabende timore. Mineno kae ma en jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto osingo mar neno ni jo Kenya modak e pinje maoko ahinya to mago mabende nyalo bedo nodaka e pinyno mar Amerika oyudo services makare mag sirikal, obed services e yor yudo passport mabende nyalo bedo ni dwaro mar mondo mi dhi godo e pinje maoko, tudruok bende gisingo kanyo ni gibiro bedo godo e yo makare kaka yorno mar neno ni jo Kenya mawuok e pacho ka dhi e pinje maoko bedo kod alwora makare, odak e ngima maber maponono dine gidake kaponi ne gintiere pacho kae. Jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne otimo winjruok makama kata ne ochiwo singo maket kod ma odiochieng' manyoro e kinde mabende ne entiere pinyno mar Amerika ka bende notene kanyo kod jatend migepe mano Musalia Mudavadi kaachiel kod Alfred Mutua ma en jatend migao mabende ochung' ne tudruok kod pinje maoko. Matine ni gitemo mana loso lwasi makare ne jo Kenya mathoro wuok e pacho kae ka gidhi e pinje maoko mar neno ni ok giyudo ng'ikruok moramora e kinde mabende gidaka e piny moramora e pacho ka. Wach makamae nyalo konyo ahinya oganda ma pacho ka kinde ka kinde wasebedo ka waneno moko kuom buche mabende thoro chopo e pacho kae. Jomoko wuok e pacho ka ngima to giduogo e pacho kae mane sanduka. Winjruok kata singo maket kod mae biro miyo jo Kenya mawuok e pacho ka dhi e pinje maoko dak e ngima maber ka ging'e ni sirikal osechiwo negi arita makare kendo gibiro yudo services makare e kinde mabende gintiere e pinje maoko, mano piny moramora mabende opogore kod piny Kenya. Wach machielo mabende waluonu machiegni odiochieng' makawuono e chal mar fwambo. Mineno kae nyaka Ramogi Juang ma en jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua, bende waneno Kipchumba Murkomen kanyo. Wach mabende timore en ni midhiambo manyoro jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nosidho ayanga ndege mano mar kambi ndeke mar Kenya Airways mabende biro bedo kawuok e paw ndeke mano mar Moi International Airport mayudore Mombasa kadhi achiel kachiel nyaka e paw ndeke ma Dubai mano Dubai International Airport. Chenro makamano mana kaka ineno nyaka Ramogi Juang otimore ayanga midhiambo manyoro kineno kanyo koro ging'ado ribbon kanyo mar nyiso ni oseyawa ayanga ndege mabende biro bedo kawuok achiel kachiel e paw ndeke ma Moi International Airport mano e kaunti ma Mombasa kadhi nyaka e pinyno ma Dubai. Donge chenro makamae ber ahinya ka bende mae nyalo miyo jolimbe mabende wuok e pacho kae kadhi e pinyno ma Dubai bedo mang'eny ahinya ka bende nyalo nyayo tudruok e kind piny Kenya kod pinyno mar Dubai. Nyaka Ramogi Juang inyalo pangori e yo makare mar mondo mi in bende ponono isebedo kod gombo mar dhi e pinyno mar Dubai mano UAE. Ichopo mana ka dho wath nam chumbi kacha tichopo Moi International Airport kata e paw ndeke mar Moi International Airport. Kisechopo kacha tikaw ndege achiel kachiel tichomo mana Dubai. Donge koro ngima biro bedo mamit ahinya. Kata kamano mago mana chenro mag bero sekta mag ponono tudruok e yorego mag ohala kata e yorego mag limbe e kind pinyno mar Kenya kod Dubai. Kopogore kod mano nyaka Ramogi Juang chenro mabende waluonu makawuono machiegni mineno kae en Kithure Kindiki. Kithure Kindiki en jatend migao mabende ochung'ne wechego mag arita kwe e pacho kae. Odiochieng' makawuono Kithure Kindiki jatend migao mochung'ne wechego mag arita kwe e pacho kae. Odiochieng' makawuono
obiro bedo wanyalo wacho ni en nyasi mar paro jolweny, mago jolweny ma ponono kata nolalo ngimagi, kata notho, kata nowito ngimagi e yor tich. Kinde ka kinde waneno ka jolweny bedo e ong'ala manyime kata bedo mbele. Eneno ni girakore kod jomaundu manitiere pacho kae, jomonj moramora ma bende nyalo timore pacho kae, jolweny ema thoro bedo mbele kacha mar neno ni girito piny Kenya e yo makare. To moko kuomgi chwe wito nyaka ngimagi ka gintiere e yor tich. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar arita e pacho kae Kithure Kindiki e gwengego mag Embakasi biro bedo kachiel kod jolweny mamoko ka gidhialo kata giparo jolweny moko ma bende nowito ngimagi ka gintiere e yorno mar tich. Chenro ma kamae kata nyasi ma kamano wabiro luonu achiel kachiel mar mondo mi wanyisi ponono ka nitiere kwan mag jolweny mosewito ngimagi ka gintiere e yor tich. Wabiro menyo ni achiel kachiel kendo inyalo bedo kod geno ni biro yudo kuku kachiel kod tiengi e wi wechego ma bende biro timore kanyo. Ponono bende sirikal biro bedo ka loso chenro makare. Par ni jolweny moko kuom githo e yor tich to ne gintiere kod familia. Sirikal biro timo ang'o mar neno ni familia mag jolweny manowito ngimagi e yor tich oyudo arita makare, oyudo chudo makare mar mondo mi gimed daka e ngimagi e yo makare. Chenro makamano atimore e Embakasi odiochieng' ma kawuono, kama bende en rapar mar jolweny mowito ngimagi e yor tich. Pod wamedo mana oro ote mag kuyo kachiel kod lit ne jolweny go. Iwacho ni gin fallen soldiers, gin thuondi ma bende wanyalo dhialo e pacho kae kaluwore ni ne githo ka giketo piny Kenya mbele mar neno ni jo Kenya obedo kod arita makare. Kopogore kod mano nyako Ramogi Ajwang' wach machielo ma bende waluo kawuono. Kineno ogudu mineno kae, ma en ogudu ma bende ang'eni nyaka sani ponono intiere buore Nairobi ka kate gwenge mamoko. Ageno ni seneno ka nitiere jopuonjre mathoth ahinya ma sani wuotho e genga peini ka girwako kondo maket kod manyiso ni nitiere jopuonjre mopogore opogore ma sani isidho kondo kowuok e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono wantiere kod jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua. Odiochieng' ma kawuono mana kaka ineno ka Rigathi Gachagua obiro bedo e nyasi mar sidho jopuonjre kondo, jopuonjre ma bende somo e mbalariany mar Kenyatta University. Rigathi Gachagua biro chopo kacha mar mondo mi en bende obede janeno kaka isidho jopuonjre moseyudo tiegruok kuom kinde malach kondo. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono iwacho ni e kinde ma bende isidhi kondo, iwacho kanyo ni you've been given the power to read and write. Kawuono jopuonjre mathoth imiyo teko makamano mar ndiko kachiel kod somo e mbalariany mar Kenyatta University, kama jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua biro chopo kacha mar bedo janeno. To ken Rigathi Gachagua kende, bende wantiere kod Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka mano jatenda duond burano mar Wiper. Odiochieng' ma kawuono en to biro bedo e nyasi mar sidho jopuonjre kondo e mbalariany ma Kabarak. Obiro chopo kacha mar mondo mi obede achiel kuom jopuonjre ma bende ibiro sidh kondo e mbalariany ma Kabarak. Ka bende jatend migawo mar limbe e pacho kae mano Penina Malonza bende odiochieng' ma kawuono abiro chopo mano e mbalariany no mar Manyani Law Enforcement Academy mar neno kaka jopuonjre mayande nitiere kacha isidho kondo. Ka bende gisebedo ka gitiegore kuom thuolo malach. Nitiere jogo ma ponono tiego yudo tiegruok kuom thuolo mar higni 4, higni 5, nitiere mago madhi nyaka higni 6. Odiochieng' ma kawuono isidho gi kondo ayanga e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Mage moko kuom jotelo mano moting'o Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka kachiel kod Penina Malonza gibiro chopo e mbalariany mopogore opogore mar bedo joneno e kinde ma bende jopuonjre makamago isidho kondo. Odiochieng' ma kawuono waoro mana puoch kachiel kod paka ne jopuonjre duto ma bende isidho kondo odiochieng' ma kawuono, nikech iwacho ni somo ok en gima yot ahinya. To ponono in jago ma bende osesomo kuom thuolo mar higni 6, ok gin higni matin. Puoch kod pak ne jopuonjre duto ma bende isidho kondo odiochieng' ma kawuono, kata mago ma bende graduation margi en odiochieng' ma kawuono. Wanyalo mana medo oronu ote mag puoch akachiel kod pak. Kopogore kod mano nyako Ramogi Ajwang' mineno kae, ma chalo kadho wadh Nam Chumbi, ma kaunti ma Mombasa.
E kaunti ma Mombasa nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' wang'eyo ni wantiere kinde nyasi, kinde mag sikuku. Jolimbe mopogore moko wuok e pinje maoko kabiro limbe e pacho kae kadho wath nam chumbi. Moko bende gin domestic tourist, mago mana jo Kenya kae, ma bende nitiere mana e gwenge mopogore to koro sani e kinde gi mag sikuku giwuok e gwenge ma gintiere to gichomo kadho wath nam chumbi. Gino ma bende jana fwambo marwa mayudore e kaunti ma Mombasa, mano joja oko biro luwo odiochieng' ma kawuono, mano otudore kod sekta mar limbe e kaunti ma Mombasa. Wang'eyo ni kinde ka kinde e kindego mag sikuku jolimbe thoro bedo mang'eny ahinya kadho wath nam chumbi. Wabiro medo kata joja oko biro luwo machiegni welo ma bende nyaka sani osechako timo limbe margi kadho wath nam chumbi mar mondo mi one ni sekta mar limbe nyaka sani ochopo kanye. Parni kinde ma bende midhusi mar corona nomuoche pacho kae, chenro mag limbe ahinya to mago mane dhi kadho wath nam chumbi nodok piny ahinya. Kata kamano higa ni wanyalo wacho ni chenro mag limbe kadho wath nam chumbi osetemo timo maber ahinya, mane momiyo joja oko biro luonwa chenro makamane yo makare mar mondo miyo nyiswa ni edho wedhe mayudore kadho wath nam chumbi nyaka sani chalo nade. Jolimbe osechako pong' kono kose ang'o matimore. Kata kamano ang'eyo ni ji mopogore kata inya kwa Ramogi Ajwang' ponono iseikori makare mar tero familia mari kadho wath nam chumbi kono mar mondo mi ubed kod nyasi kata mor kamoro achiel kaka familia. To nyaka sani sirikal osetemo ahinya mar neno ni sekta mar limbe odok e wange, kata obedo ni e kinde mokalo chien noyudo rochruok matin kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19. Nyaka sani wanyalo wacho ni sekta mar limbe osechako dok e wange, kendo joja oko e kinde ma bende obiro kelonwa lipot makamano obiro nyisowa ni bende nitiere medruok, bende piny Kenya yudo yuto amora kotudore kod sekta mar limbe e pacho kae. Nyaka Ramogi Ajwang' ka wawuok kadho wath nam chumbi wadhi kendo nyaka e kaunti ma Migori. E kaunti ma Migori gino ma bende jafwambo marwa mayudore Migori kono luonwa machiegni otudore kod wechego mag pi kaka jodak e kaunti ma Migori nyalo yudo pi maler. Nyaka sani migao ma bende kata migao mochung'ne weche mag pi kaachiel kod ler mar alwora e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono biro bago romo margi ma higa ka higa odiochieng' ma kawuono. Ka bende gibiro bedo ka ging'iyo yo makare ma ginyalo neno godo ni jodak e kaunti ma Migori oyudo pi maler, kaluwore ni chenro mar yudo pi maler e kaunti ma Migori kinde mang'eny ok osebedo maber. Mane momiyo e kinde romo margi ma higa ka higa odiochieng' ma kawuono gidwa neno kaka ginyalo keto thoth gwenge e kaunti ma Migori obed kod pi maler mar mondo mi jodak e kaunti ma Migori kik gam tuo moramora ma ponono inyalo yud kod pi mochido. Chenro makamano ibiro lunwa achiel kachiel kod jafwambo marwa mayudore kaunti ma Migori, mano Joja Aoko. Nyaka Ramogi Ajwang' mano Juma. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono. Weche mathoth podi jofwambo magwa luonu machiegni odiochieng' ma kawuono, mano kotudore nyaka mano kod bura mar Mavoko Fo ma bende odiochieng' ma kawuono jogo ma bende kata chije ma itudo kod nek mar okil Willy Kimani odiochieng' ma kawuono ibiro chiwne gi ng'eto margi e doho ma Milimani. Wach makamano bende wabiro luonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyaka Ramogi Ajwang' angi yiena mar mondo mi atiek chal mar fwambo gi kanyo. To mana kaka nyisi kana chako chal mar fwambo ni odiochieng' ma kawuono bende wabiro bago twaka e chenro mar mbako romo. Bende aneno kae kanya wadwa Sharon Ong'ao oseikore makare mar kelo ni chal mar fwambo, kelo ni twaka e chenro mar mbako romo. Sharon nyalo mana ngiswa ni twaka kawuono en kotudore kod ang'o e mbako romo. Nwaselidhe ne gigo kinyi to kata kamano pod waparo negi Joyce odong' mana gi ndalo 16 kende to watieko higa mar 2022. Odiochieng' ma kawuono nwacho ni twak bedo mana mogonyore matin. Omiyo kinyi ma kawuono kata mana kapok oromo saa 5 mar onyango
wadwaro bedo kwa twak ahinya kalure kaka higa ahinya mar johera magwa osebedo wan wasecho kaka higa mar osebedo donge kose in mari da medo negi okada medo ne wasewacho ni ngima ema duong' gi sani kalure ni Nyasaye osetayowa chakre Januari nyaka sani wachopo dwe mar 12 dong waduoko ne erokamano ka wamedo pake ka wadende erokamano inya juiso sewinjo chal mar fwambo nyakwarom ga jonka pok wachako twak ina mar mondo miaka oyo matin ka taduogo gi twak e chenro mar mbaka oromo twak mabiro dhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango kik dhi mabor. This December, drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna say flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Unacheka naona meno mbili. Music and so much more. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa ajabi. Wa ajabi. Okunyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyabama nyote kotiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru mekamna meja. Miel manyasani. Wasunge kando hapa ni kudensi. Kod neno jothumbe mihero. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob, and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Opakroll. Ani longani Sarah Brenda. Mono mi uduenda ni kaka sikiza Tilmari. Dimana *860*418#. Toparie. Ramogi TV. Eni out marjo verduto. Merry Christmas! E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhi alohono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore. Koro. Nikech en Christmas wakelo yien. Nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwes mawer mamit. Kod gik moko mabeyo beyo. Mana e Ramogi TV. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata onge nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mit maratari wawacho ni mitasali pekmeli. Watio matek jokanyana. Nyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental One Nema One Tie. Luongani Ninja the Entertainer to ma
Ma en Ramogi Night. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sang'wen otieno. Who is Diana? I'm the firstborn in my family in a family of 5. My dad was a cop. My mother was a teacher. Our home was basically serikali. You've gone through the teen years alone. Character development, hiyo ilikuwa ya kwanza sasa. Is one. Romance. People need to know that the Diana on radio, the Diana on the newspaper, the Diana on the social. Wangni wakelo ne request kende, yani ni oro text, oro message. Studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Mana kumanyang korum ga jong neno kanyo ka dakika en pradeko da biro tok sadek mar okinyi kamora mora mintiere ro kini machiegni etwake chenro mar mbaka oromo duche maka wuono ken chin tarika 16 de mar 12 higa mar 2022 kod 2 ne korum ga jong dong mana ndalo 16 kende matin ne jumbe dot ne jumbe 2 gi ndalo 2 kende mudong to warwako higa manyien higa mar 2023 kod 3 komiduche maka wuono ka bende ni chenro mogik mano mar mbaka korum ga jwang mar mundo mi bed kod waitwak lokre en mana macha ariadek auchiel no mbui mar Facebook yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV KE an bende nyalo tudri koda e mbui maga iyuda @Sharon Ongao koka mano namba mar simu nyakorom ga jwang bende ineno kanyo no namba machako gi 01 no mane namba mabende nyalo yon 011 mabende nene wang TV ni kanya korom ga jwang mane namba mabende ibiro bedo kiwayonwa godo tol okiny makawuono ayudo thuolo makende mar bedo gi welo mabende watiko godo chenro higane e studio maro e county ma Nairobi ntiere gi ja ohala mongere kaka Robert Ndiati arwakin machiegni erokamano Sharon moso nagi manene gi mondo giwinjwa maginyalo goyo mbaka omiero ko gimachiegni mondo gin bende giwinji gimbe gi share kodwa kaka gibe gineno yigani maka uno yao nege pa pini at least wadawache ni hawi chope studio gineno wao watningi araki ni machiegni Robert etwak maka uno na korom ga jongo pograge Robert Ndiati mabende ntiere gode studio marwa e county mano ma Nairobi bende ntiere gibelo machielo e studio marwa e county ma Kisumu mano Belinda Akinyi Belinda sewa iselale wangwe Ramogi TV ka ichio na de county ma Kisumu nyakora mugejwang okawinji Belinda makare kata bede ni owinja Belinda wagoni mos we olos duondi kata mna dwolo mondi mar mondo bi wawinji duondi kiwuok e county ma Kisumu kata kamano kwa chako kodi Robert yes dawachi ni higa mari bedo nade Sharon okwanyal wacho ni higa obedo marach mari wacha kachaka gi mari mara ok danga wach ni ika obedo marach bedo gi ngima kende mano kende en mana ng'wono yes ana mariyo kata bed ni gik moko ne tek manade to nwanyalo yudo gimoro mane wanyalo chamo mano kende kamano otek nikech ineno ka midhusi mar corona chande nomiyo ji mang'eny ok onyalo owito tijegi mang'eny ntiere moko ma kuma ne ondigi gin gisewuok koro yudo ka no ok oyot ahinya lakini an anyalo wacho ni kata bed ni no tek ok oyot kik wariambi ok obedo matek ok obedo kata mana mayot ok obedo mayot to wanyalo wacho ni Nyasaye osebedo jang'wono kamano yes Nyasaye osebedo jang'wono kani Belinda bende sani ka winja Belinda ki winja county ma Kisumu ochio nade to ini wuoni nade Sharon kawuono wachio maber wachio maber kabisa to county ma Kisumu be aneno ka chieng' osewuok ko wawinjo maber kabisa to mokwongo dagomb ni arwak ji duto
maneno kipindi wa masani matuak mawadwa wuoyo kaka iga osebedo. Wagone Nyasaye erokamano kuom gik moko duto mosetimo e ngimawa e igani. Igani nochako gi weche matek, lakini kaka waneno kaka odhi rumoni, wagone Nyasaye erokamano. Korka korieke ni hiki obedo nade chakre chien tarik 1 mar dwe mokwongo mar higani nyaka kawuono koro en chien tarik 16. Dwach ni hiki osebedo nade? Mabecho be mose wuok odiochienge 16 modongi. Pod gik mabeyo bro medo biro. Apa ndika winjo kaka iloso kaluwore gi kaka hiki osebedo, to bende winjo kata kaka Robert oloso kaluwore gi kaka hiki osebedo. Do wach mana ni ngima maduong' to ngima en mwandu. Kingima tinyalo dhi mbele gi tije gi. Nyakwara mga jwang' chak somonwa paro makamagi ote bende kioronwa wabiro bedo kwasomo gi achiel kachiel e wang' jowi mari kinene kanyo. Bende parni okinyi makawuono bende wayawnu lines magwa, inyalo ywanwa sime achiel kachiel. Parni sami ywanwa sime bende nyisowa nyingi to bende ber bende kinyisowa gweng' mineno wa mondo wang'e ni TV mar Ramogi TV ineno e gwenge mage. Kokamano higa ka chien tarik 1 chakore, ji bedo ga gi gimong'ere gi dho ngere kaka resolution, chenro ma bende intiere godo. Robert, akeni bende nintiere gi chenro resolutions kwa chako? Kaka dhano, ng'ato ka ng'ato nigi lengo mare. Inyalo chako higa kendo inyalo gombo ni mondo bedi maber. Koro an bende nangi resolutions maga. Inyalo nyisowa resolutions magi kata mnaka pok wanyisi ka bende nichopo dwachgi kata na nichopo dwachi. Ngeni bende gi resolution en achiel to bende chopo gi bende achiel. Chopo gi bende gine machielo. Resolutions magi higa magi. Resolutions maga achiel kuom gi nagombo ni mondo nikech an jawahala. Arwako joma chuo. Arwako kendo wakeini. Kidwaro wuoche, kidwaro all that, kaka kutimo ndiseni. Kidwaro to anyalo gineni. Koro nagombo ni mondo ayaw kara maduong' makoro ng'ato nyalo biro to kawo gik moko kaka mong'eyo ni kar koro kadhi tadhi yudo Robert. Yes, to nitie kaka omuom igani maparo ni omuom nyalo bedo mabet ber to kaluwore kod siasa kaka nobedo, iyudo ka ji nodok ma ong'wonyo pesa. Ma pesa dhi bedo matin. Koro nokanyalo yawo duka mara. Koro sani an mana ng'ato ma koro kichopo ira to you simply call me, igochona. Eka adhi aomo ni gimidwaro, you share with me the pic, to adhi aloso ni gimidwaro, then abro deliver. Manyiso ni iuse yor mbui koso? Na nyiso kata mna ohala ma itimo, ni chako kata mna karang'o. Ng'eni bende ber kwa ng'iyo. Samoro bende nyalo bedo ni jiwo ng'ato mantiere oko kacha, ok dak ing'e? Gima timre, iga 2018 nyaka iga 2020 ne an gi tich. Ne natiyoga gi IGO, iluongo ni Hong Kong Trade Development Council. Yes, then midhusi ka nodonjo to iyudo ka koro ji mang'eny nok nyal sustain the employees. Koro an achiel kuom jogo mane ochwad gi boka ni mondo dhi oko. Koro kane osegolwa kamano, to napenjra ni to abro timo nang'o? Nikech ng'eni ng'awuoyi be tho gi oko. Ok inyal dok dala ni mama miya. Mane koro kar koro nyaka ywa long malo, adonje gi komba. Koro kana donje gi komba kacha chande to test bi nyaka bed godo. Koro nachako mana matin. Nachako magi wuoch moko ariyo. To jopiny aneno konyiew. Mono ni chako use yor mbui kose? Kendo mato na approach mano siepega. Yes, na approach siepega. To aneno ka ginyiew. Koni okay gini Spain. Then achaka doga omo. Then later kora chako donjo yudo ka ng'ato I like your long trouser. Ikoni thank you but I can get you one. To uri ni akare dhi omna ri adek moko. Koro mane kaka noginene but adiri ok osebedo mayot. Koro one of the resolutions mane an godo higa mane marumo ni. Nagombo ni mondo ayaw duka da. To nokonyalore to bende wacho gimomiyo nokonyalore. Nokonyalore. To ber mar mondo mi ji obed gi resolution kata mano oyo mano bende obiro ng'e kata mano kwadhi nyime gi chenro makama. Akani Belinda, in bende nin gi resolution kata mano chenro ma bende nintiere godo e higa ni. Kapok wapenji kata mano ka resolution ka nintiere godo nichopo dwaro kata oyo.
nan gi resolution. To resolutions ga nandiko piny te. Nikech koka ndiko gimok indiko to kinyal timo. Koro ka nandiko gi piny to achiel kuom resolutions ga nen ni mondo achak hoyo ji e mbui. Katiyo gi yo mar mbui ka hoyo go ji, amiyo ajiwo ji pile pile. To yor mar jiwo ji no be, afwenyo ni yo moro chako yaurena mar konyo ohala matindo tindo gi yudo biashara kata yudo wateja kuonde moko mopogore gi Kenya. Koro resolutions nango to nandiko to 40% ema na achopo kare, achopo singo, but modong gi 60% moko gi to noko chopo singo na. Koro nitie gik masetemo timo matindo tindo to yore moko bo yaurena kaluwore gi resolutions manandiko gi. Akeni Belinda kocho ni kwa natamalo 60 kano kichope. Akeni ni yudo ng'ikruok kanye. Ang'o manotimre? Nagombo bedo gi omuom. Ng'eny gik mwadwaga timo dwaro omuom. To omuom kokinya yudo maber to samoro nyamoni timo gik mani gombo timo kati mani chano timo. To mano konego bed ni miyo chunyi podho. Gik mani gombo timo kata kokitimo gi e higa ni pod beda gi chir ni nyatimo gi e higa mabiro. Koro gigo adhi keto gi e resolution mar higa mabiro mar 2023. Koro gima hero ma wendo moro no wacho ni kaka en norwakre maber kasto ji penje ni lepe gi to golo kanye kasto dhi omonegi. Ing'eni mano notimo ene mano manyo ohala ene duka mawuotho kata ka onge gi duka ma physical but en mane owuotho kaka duka. Koro ji konene to gombo lepe go kasto dhi omonegi kumoro. Koro dajiu ni kata kokiyudo ka ionge gi gima idwaro kabisa but tema itim ti ichak gi gima in godo no nikech gima in godo no bo nyuolo moro mabro nyuolo moro. Tang'e ni wendo no kiny wabro ne fashion line. Iwacho gimana ni chak gi matin ma intiere godo no tidongore. Bende gima pani wachaka en dakika apana par kendo mosedhi e itwak. Tasa kora mna yudo puonjruok kata mna kindi in Robert kanyakla gi Belinda kwa loso gode county ma Kisumu. Puonj ma bende an wuona sacha kora mna yudo kindu kaendi en kalore gi chunya ma ok tho, geno nitiere. Nikech nitiere jogo eko ma bende nyalo bedo ni nolalo geno, in kaka Robert wacho ni nilalo tiji. Ng'ato dipor ni samoro tuo mar paro, depression nyalo kramna mako nikech magi to gin mana gige piny. To kramna kaka niting'ori malo, iya piny, ichokori mochopo nyaka kuma intiere, idhi mbele gi tije gi intiere ka wangi lero, gana nyaka kramna ni TV kisomo paro. Akene kwa donje higa mabiro. Chieng' tarik achiel bende ber ng'ato bed gi resolution mano chenro ma bende intiere godo kata doko ni ok ochop singo mare. Undu to tawinjo kuntiere gi resolution. Ber mar bedo gi resolution kata oyo. Eto resolutions gini adwaro gik mo. To okiketo resolution mari, okiketo lek midwa bedo godo e higa ma wachako niendi. Adiero ngi kuma ibiro chimo. Yes, apana ni chenro ka chenro nyaka bed gi lek mare. Yes. Kapok itimo dongruok moro amora nyaka ibed kichano. Nyaka ichano. To donge kama jomoko macho ni ngima maduong' a day at a time. Kobiro ekaka koko biro to bende ekaka ntiere. Mago ntiega, but mani wacho ga ni mago quotes mag jok ma ul gi ngima. Mag jomol gi ngima. Akini Belinda ini paro nan kalore go kang makamano. Ana paro ni ng'ato ka ng'ato onego bed gi gimong'eyo onego bed no chano wuodhe nikech kata sani ka wuok na dwa dhi Nairobi ka dwa duogo Nairobi. Okanya wacho ni an abo idho mtoka mora mora. Ka dhi Nairobi to nyaka bed ni ang'e kuma dhiye ta idho nyamburko mondik ni Nairobi. Okinya dwaro ni dwa dhi Nairobi ti idhi gi nyamburko madhi Migori. Mano ka ng'ichop Nairobi iborem gi Migori. Koro king'e kumidwa dhiye to ber kichano wuoth. To wuodhni kichano ing'e niya
kadhi Nairobi onego bed ni an gi fare maromo kama. Kiki cham fare mar Nairobi. Kidwa dhi kata kamoro amora midwa dhie. Nairobi ni kadwa dhie to okao seche adi. Mondo ipango wuoth kaluwore gi kumi dhie. Koro ber ka ng'ato nigi resolution. Resolution mi direction. To mi ing'eyo yo midwa dhie. Ok ibeda ni un bora ni dak ni wacho ni bora afya. Nyaka ibed gi kumi dwa dhie. Nikech Nyasaye bo singonwa niya. Obro miyo adwaro mar chunyu adonge. To koro ka inionge kata dware i chunyi idhi mi yango. Aduoko ni Sharon. Awinje yo makare kanya. En mana ni higani bedano kama ka joneno magos chako orote mathoth ka giwacho ni higani en higa mabende notwere. Wang'e ni higani ema bende nwantiere gi siasa hinya kaluwore gi yiero mabende nwabago chien tarik piny Kenya nobago chien tarik 9 mar dwe mar 8 kaka ja ohala niwacho ni achiel kuom ng'ikruok mabende nibedo godo kit ohala mitimo higani nen kaluwore gi weche mag siasa. Kinde ka kinde wacho ga ni siasa samoro duoko ga jo ohala chien to kata mana jo ohala kende kata mana jogo ma onge kata mana sekta mar ohala kaluwore ni samoro kata mana joket mwandu bag investors bende samoro nyalo luor kata mana bire pacho ka keto mwandu kungo kaluwore gi gimoro amora manyalo timore kata mana bang' yiero. Bende kiwacho ni nitiere ng'ikruok bende weche mag ochumi nyakwara Mgajua wang'e ni sani nengo mar mo mano mar mauta mar taya obed mano mar diesel mano mar petrol obed kata mana mok kuon ng'wenyo mok kuon bende osebedo mayot kaluwore gi nengo mar mogo to nyakwara Mgajua isebedo gi sinani michopo nyaka ka akendi kaluwore gi in Robert kaluwore gi pek mar ngima mabende oseneno kata mne higani nyaka sani akendi dwacho ni isesoma ang'o kata mana lessons ma iselan e higane nyalo kata mana jiwo godo ng'ato ini wuona higane kanyalo bedo ni rumo wang'e ni wadong' gi ndalo 15 mondo rum dwach ni lessons miselan this year gin mage. Mokwongo kachako lesson maselan mapuonjra higani kadru mana kaka iwache mar josiasa wan kaka jomatindo kik wayie ti kodwa e gine mar siasa ichopo lek mag jok man gi gine mag josiasa. Yudo ga ka ji mang'eny yorwa wadhi mbele aito ka gimoro dhi otimowa jok moringo walaw gi kende kiawa ibro yudo ka ji mang'eny sani nigi gine mang'eny osiptende dendgi lit norodhi gi ndalo siasa. En mano hospital jasiasa manoluwo cha to sani ngima ni osechamo moma ni kumoro nono. Kuri yudo kaka wan joma tindo seche moko wan but no one should use us onge ng'ato okoyien mondo kar mondo ng'ato no bede od yudo ka ng'ato dhi mana yore ni mondo dhi go ng'ato kumi yore ni dhi go ng'ato idenyo yudo ka koro ngufu ni koro onge yine miduogo gi majiraha ng'ato chande boring yudo siasa kai ng'ato wundi nyaka ni bro dhi mi tich mbele ka kazi kwa vijana nodonjo Nairobi ka yudo ka mondo koni kel ID mondo wandike kazi kwa vijana kare kel ID ni ng'ato dadhi tiyo godo kwa lokura koro yudo ka jomatindo koro iwacho ni thoth ne kata mana higani lessons kata mana puonj mabende yuden kotendre kod weche mag siasa. Okay, mano nachako mana ni kachiel. By the way, for information, I'm a political scientist and a public administrator. Kuro ka winjo wach siasa, to winjo ka chunya chikore. Chunya chikore. Namba riyo, malan, eni kik chunyi yol. Kik chunyi yol. Seneno siepewa mang'eny, seneno wedi. Mane ka midhusi nodonjo. Gine gigonwa oriti ni wudma. Wanere uru, adok dhoth dala. Tadir pogi duogo Nairobi kaka na gidhino gidhi kuro nakwayo ni ngima tek Sharon ok dang' wariambi to kar chuny kanyo mondo kik thon nikech kata mana higani kende waseneno kata mana gwandruok mabende osebedo kata mana e udi joma nego kata mana mondegi nego chuogi to nego kata mana nyithindegi waseneno kata mana jok makawo kata mana ngimagi kaluwore kod tuo mar paro ang'eni lessons kata mana puonj bende ng'eny Belinda bende ang'eni nitiere kod mage kata kamano kapok achopo iri Belinda
yina mar mondo mi akaw ote moko ka. Kok manya koro moge jong mana ka paro ni penjo mar odiochieng' ma kawuono penji biro nene wang jowi mari kanyo. Wapenji ni higa mari mar 2022 teri nade. Mage mane omori, bende mane ok omori. Inyalo buna somonwa paro mana ka pile ote magwa mag lai machok 3:6 mbui mar Facebook. Bende yudo chenro achiel kachiel ponono ni ionge machiegni gi wang jowi mar View sasa kacha bende mano Citizen Digital bende nyalo mana yudo wakanyo chenro yudo achiel kachiel. Kaso moko kuom ote parni kindiko ote bende in thuolo karamna mar ywayo nwa tol. Ntiere Lin Black Soil iwacho ni ngime maduong' Nyasaye ema omedwa ndalo. Erokamano ahinya Lin kuom ote mari. Kasomo ote machielo Eriko Kizito iwacho ni higa odhi kodwa marach. Ne wageno ni wayudo kom telo mamalo. Mogo to bende ema wachne rach. Ngima oidho miwuoro weche mag siasa ma bende pod aneno ka mienjo kanyo. Kopogre gi mano wuod Monica iwacho ni ana wuoro wach siasa. Mano wuod Monica kanyo iwacho ni higa mar 2022 notwere. Minzonia iwacho ni higa ni ne rach otimore koda marach. Musa hinya Minzonia ngime maduong' mana ka joneno mag osebedo kasumo paro kanyo. Larix Mado Inoche ni Ramogi TV aneno maler Don Home Nairobi kae higa ni obedo na matek sana Desemba kae kama ne awito siep na mageno wuod Kabuk Odoyo Didakas Nyasaye oket chunye kama okwe. Musa hinya Larix Mado kanyakla koda nyuola maru kwa kama nano ka ote ng'eny ote maka mago biro bedo kwa dhigi twak wasumo pach Robert ka asumo pach bende Belinde County ma Kisumo twanywando gi ote ma bende ioro odiochieng' ma kawuono ka bende odiochieng' ma kawuono ma chenro maromo mano mar mbaka romo mar higani moro manade ka in bende ibedo kodwa e twak kanyachiel. Belinda an kumi kanyo kintiere county ma Kisumo kalure gi dongruok mag mese de wach ni lessons puonj ma higani osepuonji minyalo na keto nyakwaro mga jwange mesa. An gima daher wacho ni en wabed ambassadors mag kwe. Kik wabed joma kuma dhao nitie kata kuma tulo nitie to wasedonje to wane mwamoko majno to wan mwafuadho majno kabisa. Onego beni wabedo ambassadors mag kwe. Kamora amora ma lweny nitiere to ine mi dhi kelo kwe kanyo. Awacho kama nikech ineno kaka piny ngima ne paro ni koko dhi bedo Kisumu. Lakini nikech kaka jo Kisumu nokelo kwe oro messages mag pod wabro bedo kaka owete gi nyimine. Koro wameda herore, wameda konyore nikech kata ka weche mek siasa gi oserumo. Wan mwabro dong ka wa deal gi weche wa kaka wan. Koro wach ni aneno kane ji mang'eny nochake to gini nobedo maber kabisa nikech wang' ni nonge dhao bang' yiero. Koro nego beni kamora mora ma lweny nitie ina mi bed ng'ama dhi kelo kwe kanyo. To mar ariyo daher monda ng'is ng'ato ni ka nitie kama nitie shida kata kama nitie weche ma ok beyo kik ibed ng'ama konyo ji ng'ur ni weche ok beyo. Onego bed ni idhi bet kamoro ipar ing'iyane ni to ere solution madakel e shidani. Bed ng'ama kelo solutions. Nikech ng'ama kelo solutions mage jok manyalo loko piny. Kik ibed ng'ama dhi bedo medo shida, bed ng'ama kelo solution. Kate biashara, kidwa timo biashara, kik itim biashara tema ji timo. Temi ng'iyane ni en kanyo manitie gap kata kama nitie shida to ere kaka an anya kelo solution to shidani. Mane kaka inyalo loko piny, inyachako gi loko gweng'u kende to gimitimo matis miloko go gweng'u ni ema bro loko piny mangima. Koro wabeduru joma kiyudo shida to okimed shida kanyo, ibedo ng'ama dhi kelo solution.
Yero kama na inya Belinda magodo ko puonj makare ngire maranya kwa Ramogi Ajuang yudo puonje yo makare kinde mabedo medo somo para en manana nige shida gi moko kuomu na wacho ni ugochi to un koro temo reverse call gochura gocha omenda igocho gi nengo mayot nengo mogonyore kaka mano yieno mar mundo wako yo mokwonga no kanyo ken dakika 4 tok saa 4 mar okinyi wako yo matin kwadwogo pod wadhi nyime gi chenro wayaw nu papu nyalo gonwa simu nyalo oronwa ote bende wantiere gi jofambo magwe kor wonge mopogore ma bende biro bedo kaloso gi jopiny bende counties mopogore opogore ma bende ok nyal weyo tol samoro bende ok nyal oro ote bende wawinje ni higa margi mar 2022 obedo nade kik dhi mabor. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pogre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. E kinde nyasi mar Christmas, wamedo dhialo hono mar Yesu. Ka wakelonu tugo mopogore opogore, koro nikech en Christmas wakelo yien nyaka tuke mabiro moro nyithindo. Kwayas mawer mamit kod gik moko mabeyo beyo. Mane Ramogi TV. Chenro mar usiku sako wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore ahero nyako mahero makata nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Indube idalawa kanyasoro dalawa Miparatari wacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ma wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma en Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach sangwen otieno. Geso kangeso chakre sade kokinyi en seche mag wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta tuko full dark kimaso sitendawili koda lunga wasase to chenro ok nyal bedo chenro kaonge sigana sigani mamichna chuo gik moko kod tedo turu kodwa ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgei Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wanero ngeso.
E pewe mag tuke maiero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Mana kumanya kwa Ramugajwanga neno kanyo ken dakika 10 tok sa 10 marokinyi kamora mora mintiere po nono no kiro record wa etwa kama eno kang mara rio mabedwa dhi nyime gitwa ke chenro mar mbaka oromo kiny maka wonya kwa Ramugajwanga mbaka mwagoyo bedne no thundu wach mabende wantiere godo wapenji mana kaka higa mari mara alfario gi 22 osebedo ote yoronwa lai magwa magote machok ariadek auchiel nono mbui mar Facebook yudo wa achiel kachiel mano Ramogi TV po nono no kiro record kiny maka wone studio antiere gi welo county ma Nairobi ka antiere gi wendo mongere kaka Robert Ndiati e county ma Kisumo bende antiere gi wendo mano Belinda Akinyi mabende podwa sumo godo paro mana kaka higa mari gi bende osebedo mbaka oromo encheno mogoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok ominya kwa Ramugajwang in bende isomnwa paro wawinje pachi bende kalore kaka hiki osebedo bende chenro mabende intiere godo resolution mabende intiere godo higa mabiro mane intiere godo higa ne bende nochopo kare kwa kamano wasome moko kuom ote kawuono ibro bedo kisomo imbe da chiel kachiel e wang jowi mari mana kaneno moko kuom joneno magwa mabende osebedo ka oro ote aneno kanyo Moses Dundo iwacho ni higa mari osebedo maber sana to challenges bende nitiere erokamano ahinya kwaneno janino marwa machielo arina okelo nyakwaro oketho iwacho ni njege Masumbi ane chenro kane dala ge Masumbi iwacho ni higa mar 2022 was a stressful year erokamano ahinya kuom ote mari jala moja polo iwacho ni ane higa ni otera marach nikech naluare gorofa mar 4 sani an mana e ot Musainya jalamo to en mor marwa ne pod ngima King Saluga inwacho ni wach mar risasi wa achiel ma ok onego le litna mana en kaluore gi weche mag siasa ang'eni higani bede manwa dhi e yiero kombe mag siasa mopogore auchiel samoro jal mabende ni dware kom mar siasa ne ok oyude kom makamano Nyarogara inwacho ni higa mar otera maber kata uchumi tek to pok nakoso gima akete mesa mago ote maber ahinya ote mar jiwo oganda James Gori inwacho ni Ramogi TV ler anene ka wuok Kanyadoto ndhiwa mosna Robert mano wuod Kanyadoto chan kanye Homa Bay Kanyadoto ndi Homa Bay aya wantiere gi wuod Homa Bay kae ndiko pogre koso ote rumo wacho ni oso mosna Kanyadoto kasa momoko kuom ote mabende bubiro no e TV kanyo nitiere ote moro kanyo gi Lewis Woda Wasiboda Lewis inwacho ni higa mar 2022 ni ne ayuko jamna bech sabun rom gi becho mogo Lewis ni yuko jamna jomoko noyuko avocado moko bende noyuko maembe koko mano ote makamago biro bedo kwa samoge kidam nikech kiny makawuono gi ng'eny biro temo mar somo paro iwinjo kanyo Lewis wacho ni en noyuko jamna ang'eni Robert nwasesomo pache in bende nwasumo pachi kata mna kaluore kaka higani osebedo ineno kata mna ote mabende joneno magwa oro thoth ke gin mana mag weche mag siasa jok mabende nageno ni jogege johera magi biro yudo kombe ne ok giyudo ang'eni kombe mag siasa na gida uchiel chakre kom mar jatend piny Kenya nyaka kom mapiny mano mar MCA ang'eni magi ote mabende biro bedo kwa yudo kinde ka kinde in kaka jahocho berni bende jahocho e kinde mabende pod wadhi mbele gi chenro baka mabende nyalo hoyo nyikwa Ramugajwang mabende moko pod nitiere gi lit e chunygi gima daher nang'is ji ni an kaka ng'amowar nitie muma mawacho ni gik moko duto timre makare ni jomoyie kuom Yesu koro inyabedo ni nitie gimoro manigombo notimre e ngimani to kotimore kaka niparo otimore mopogore mogik gi kaka niparo kitimre ni kama lakini moro ni ema timore ma nigi ich lit kata chuny malit geno ni en gima ber kabisa ng'ama nigi geno pok nologa kata ikale matek kata masira machalo nade beda gi geno ni kiny
to gima ber bro timorena. Nikech gima iketo kata ni gima i expect. Gimi expect ni chieng' moro achiel to nyako timreni. Koro meda gena ni gima ber bro timorena, gima ber bro timorena. Kata kichung' gokinyi, kikichung' ka in gima chuny malit, kata ka gato nokoso ni ikaw gino ikete chunyi, kikikan gik moke chunyi. Muon ne ji, to kichiew gokinyi, gik madigomb notimre ngima ni odiochieng' no. Wach ni kawuono adhi bedo gi odiochieng' maber, kawuono ni adhi yudo simu maber, kawuono ni adhi yudo kata pesa migeno, gimora mora migeno, chieng' moro to nyaka timreni. Koro mane gima damed monda hogo chuny ng'ato ni geno nitie. Kata koro gik moko neno nok ber ahinya, but ang'e ni geno nitie, mabeyo biro. Mano jip makare ahinya seche ma bende ngima oridore. Neno kanyo kachiel kuom joneno mago bende nawacho ni sani nengo mar mogo rom gi nengo mar sabun. Nyithindo bende nitiere dala, nyithindo loro chieng' tarik 24. Ma bende en holiday malach. Kata mana nyaka rom ga joge kinde ma bende pod wamedo somo paro makama, bende neno ni itiyo kod omenda e yo makare. Joyce Oduor nitiere gi twak maket koda ma okinyi ma kawuono ka bende nosomo paro ahinya kaka inyalo tiyo gi omenda magi e kinde ma bende koro wantiere e sikuku. En mana odiochieng' kodiochieng', anacho ni odiochieng' kodiochieng' nyaka iyude kata na puonj ma ibedo godo. Kiny ma kawuono wan ka bende mar jiwi. Kata bed ni ngima ber kata ngima tek, ine jaloch. Wacho ni warrior, ng'at mosekede tembe, nikech ang'e ni higani kila ng'ato nitiere kod achiedh nade ma bende osebedo godo. En ang'o ma bende osekete kacha, osiri mane ma bende osemakre godo. Akeni in disum ne nyakwara mga juang paro mana ahinya joguek ma bende wacha ahinya kaluwore gi weche mag siasa. Kata in wuon angeni samoro nitiere jasiasa mane siere kombe auchiel e yiero ma bende notimo chieng' tarik 9 ma samoro nokoyudo kom. Wach siasa kanyo kichako to monego kwa mana ni wabed gi dakika 2 moko mana mag kuyo kwa ng'iyo piny kwa paro gima notimre no. En gima pod wabire jivi. Juoga ong'eyo ko wacho ni jivi to ging'e ni jivi en ang'o, okonyo ang'o. Ing'eyo ni nwasiro ne wan gi baba malo. Tadieri nokobedo kaka nen. To ne jok manobedo disappointed achiel moloyo en an. Nyaka mokwongo wakwongo accept gima notimore. Namba 2 nyaka wakwongo wachak waduk ne Nyasaye erokamano ni pod owenwa go ngima. Gima danyiso nyikwa Ramogi Ajwang', chuny dhano ok nyal paro gima ok nyal accomplish. Chuny dhano ok nyal paro gima ok onyal chopo lekno. Yes, koro koponi ni gi lek moro to ok ochopo kare e higa ma koro watieko ni. Ng'e ni pod en lekni. Ng'e mana kaka inyalo chope. Kano ko chopo gi plan A, manya nena route machielo. Ibro doga ka nyikwa Ramogi Ajwang' mang'eny kosedhi otemo gimoro to chuny gi ol gi jok giwacho ni mano ok mara. Tibro do kitemo nyaka nyadi uchiel to kitemo mar 7 tidhi tiyudo lekni chande. An gi MCA madala ikona penja wach siasa. Iluonge ni Lentana Doto telo ne Kanyi Doto. Osechung adieri to higa ma urumo ni Nyasaye nopare kendo nomiye kom. Osechung otemo to koyudi. Osebedo ga kotemo to ne okoyudi. Osetemo ga to knika odong to ni nokokonji. Pod noduoge gwe ogone nyaka jok manogone kura kata na giten to gone giro kamano. Chunye nok tho. Actually en one of my en one of jok ma ang'iyo gin en mentana. Yes, koro kik chunywa tho kaka jok nyikwa Ramogi. Kipuro puodho kawuono puodho otho. Okinyaweye ni mondo nindi ni okibichaki pure kendo okinyako. Koth pod bro chue, chieng' pod bro rieny. Kendo duto te pod mana dhi temo kare. Koponi okotimo oduma maber. Manjugu. Kakinyo okotimo gi njugu maber. Manyo ganda. Yes, nikech we can't stop living. Ok wanyal weyo dak. Mana kaka winjo ka jahocho Belinda wacho.
gima duoga fwenyo ni mondo ibed jahocho be nyaka ing'e muma. Yani winje ko wuoyo ka bishop. Nyaka bed gi muma masamoro moko do par. Mano bende bonyiso ya. Awinje ko wacho wala ni Nyasaye kende. Donge ni muma ma jiji nigi geno muma kende manyalo miye wada kata mana andika maber. En umiyo andika maber man kare. Koro nyaka kisomo muma kibedo gi geno kuom Yesu Kristo bende. Mana kaka johocho wache. To ibiro do ka gik moko biro dhi makare. Yes. Erokamano ahinya. Belinda, iwinjo kanyo ka Robert wacho ni kisebedo jahocho nyaka ing'e muma motegno. To ber nikech muma bende iwacho ni andika ma Nyasaye wacho ni kokiyude be wacho ga ni buk ka buk nyaka isom mondo iyud gimoro e iye. Dong Belinda. Erokamano kabisa. Lakini Belinda, kwatieko mna higa ni isenyisowa kata mna puonj ma bende isebedo godo, challenges ma bende iseface, nitiere kata mna lessons ma bende iwacho ni kaka iselana. Lakini kwadhi e higa mabiro, ndalo 15 kende modong' ne, lakini okwang' mon kata mana kapok wachopo higa mar 2023 chenro ma bende intiere godo. Lakini higa ndalo 15 modong' ni idwa tieke nade? Wachake gi kanyo. An ndalo 15 modong'i adwaro ni mondo ng'ata manigi wach mopong'o chunye kata gima chande to dohera ng'ama hoye to konye duoko geno. Adwaro ni achiwra mondo akony ji mondo oyud geno kata mondo wayud laini moro ma ginya yudo godo geno. Wabo tiyo gi yor mbui, tabro tiyo kata gi yor oboke matindo mano SMS mondo achop ne ng'ata made gomb ni mondo oyud geno, nikech geno ka nitie to gik moko duto nyalore, to kigeno kuom Yesu. Koro andalo ga modongi nikech an amor ahinya nikech nitie gima nagombo notimre na ka higa pok orumo. Nagombo ni otimre na kapok Christmas ochopo. To oyatimre na kawuono gokinyi. Koro awacha ni Nyasaye ipara kata kapok ochopo ndalo mana kwayi ni itim na e gino. Koro ndalo ga modongi adwaro mana ni amed tiyo tij mar hoyo chunji to mondo mondo ji obed gi ngima maber. Kasing'e ni iwacho ni ng'ato kaka an nyakonyi mod idag gi dho ngere wacho ni the best version of yourself. Koro anadwaro mana nakonji mondo o live their best lives or the best versions of themselves. Nikech iyudo ka ng'ato osekale tembe mang'eny to tembe gi omiyo en ng'ama koro olokore, timbe ne olokore, kata kanoriek kata ne ng'ama pache ne liw. Iyudo ka koro pache orochore. To mano ok maanisha ni pod ok inyal timo gima ne Nyasaye ochweyi mondo itim e piny ka. Onge gima ok inyal timo. Nikech muma bo wacho niya, gik moko duto Nyasaye nyatimo. Gima Nyasaye ok nyatimo onge. Koro wabeda gi geno ni kata kuom ndalo 15 modongi kane nitie gimigeno pod ndalo 15 gi tiya matek kigeno titiyo be ti towards gimidwaro ni. Nikech nitie gima ni nyalo lokore kata mana gi dakika achiel kende. Ok ochuno ni nyaka irit higa duto, kata dakika achiel kende nyalo loko ngimani. Koro wang'i ni yo mwadwa luoni kata gima dwa timoni be ohusika kata be en gima nikare gi yo madwa dhiye. Nikech kidwa timo gimoro kata kapo ni idwa gero ot, donge nyaka ichak gi kunyo foundation. Koro wang'i ni ondam ka ondam mwagoyo wabed intentional. Gidho ngeri wacho ni intentional. Wabed intentional gi kila kitu mwatimo. Kidwa bedo jaloch nyaka ibed intentional. Kidwa bedo ng'ama successful kata ng'ama winjo kare nyaka ibed intentional. Okinya dwaro ni dwaro timo biashara to in kori beta gokinyi ibeta in umbea emichwado e mta kucho. Ing'e ji tema si ji chuogi notimore nade, ing'e ji tema gimoro timo to kin kata jafwambo gi keyo. Wene jofwambo gi keyo tim tijgi, in the team tich ma idwaro ni accomplish before the year ends. Koro gima daher na wach ni ng'iya ne ni gimitimo ni
But at the end of the day, all align gi your vision. And ondama ka migoyo. Ngeni ondama ni teri kanye. Kikigo ondama maduoki chien. To nego bedni dhi mbele. Ondamo migoyo ngeni ondamo gimadwa timo sanini. Kata seche mabet, dakika mabet ni adago simu. Monda queen ngato. Gimadwa timo ni ben gima kare. Ben gima nyatera kuma gombo dhi. Koro mane gima dawach. Belinda manen paro mariek, mano paro maliw mabendi medo chiwo ne jonyakwar kata mana joka nyanama. Akeni Robert in ndala 15 modong ni idwa timo ng'ani nikech ang'eni ja ohala, ang'eni kinde mag Christmas kama gi maliw ni usore. Sani dong koro intiere gi customers koso. Jite paroga kamano. Yes, nyaka idonje idara no ekibiro ng'eyo gima en. Ibiro doka tek mondo ng'ato ket kata mamoge mesa gi sani. Dala irundo gorogoro sijui 200. Koro ng'ato bedo piny to koni amed long kata med shati tadhi nindo kech. Tibiro doka ichonge ga asante. En odwaro pile. To don kichio kisechamo kata mana breakfast pacho sechako paro lunch. Pari podi tinge kama asante isechako paro mabele. Abo chimu sadi kendo. Koro yudo ka ok en gima yot. Actually yudo ka clients ga mane an godo. Sani koro gin kata jok ma koro kata kitemo reach out. Of course ntiere ma ok danga riambe. They are always there for me. But yudo ka ntie moko ma koro sani kata kinyiso gi tango ne gi gimore mbui ni moro yudore kama ber. To ibiro winjo mani rit mate nang no ne kaka gin piny pod rach. Ya koro kipenjo ni ndala 15 modonge. Yeda timango kata lokrok mane manyalo kata mna bede kin ndala 15. Kata mna kaka kichako chano chamo nyasi. Samoro dika luo. Yes. Utenga. Yati ngero ni. Utenga kosefuyo mol. To dhi opondo e got mabor. To shred off the beak. Ugolo claws ge. Upudho yiere te. Aito bedo jangwani kanyo endo nyaka chieng' moro yiere ti ma dhoge ti ma lake ti. Koro sani ne wane jangwani. Sani ne wane thim. Ndalo 15 modong ne. Agombo ni mondo adog Homa Bay. Adwa ni mondo adhi Homa Bay. Adhi arom gi jotenda koro. Ber koro kwa wagi back to the people. Yes, ber ka koro giving back to the people ni kiro magi jotela kwa sane kore selal ne par. Ngeni ok inyal winja. Sama wuoyo ni asiwo gi MCA adani mondo wadho go mbaka kode. Nikech yudo ka jok ma rowere kaka an sani dala. Sani tire mpiche mo bagi dala. Nago mani mondo wadho ang'e kaka nyithindo gi nyalo bedo engaged dala. Ng'eyo ni school no lor. To jonyuol nigi nyithindo dala endalo mang'eny. Ting'eyo piny masani. Kokien engage pach rowere. Ibiro do ka en gima tek mondo item nyithindo. To mano puoch gi pak nikech sani kama na rowere bendo siloro thoth gi ni mana dala. Samoro ne moko bende tuke inago be nyalo kama na konyo rowere kik gidonje kama na timbe maganja o gima moko njore yedhe mamero ji gima moko. Koro ago mani kanyisi ni adadok dala. Adadok Homa Bay County mondo wanacha the talent mar nyithindwa. Nyithindo man chien kata mbesewa masamoro ngego adhula to gionge gi weso. Mara riyo alal ni loga makama paro no kama kama nikech kore sta kuwe ka jasiasa kwa kwanya koro ngejong parni koro moka indi bendwa jatudre gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore en marana senyiso ni koro reverse podana ni mona kute monwa reverse call to kwa wije kramna duni nyakoro mgejong waloro higa gisani adhi achiel kachiel nyaka county Migori kama jafwambo marwa George Juma nitiere Juma kinyalo mna winje yo makare mose ni misawa Migori ochiew nade to bende nyalo mna somonwa paro kaluwore gi jogwe kuma bende iloso godo hikgi obedo nade. Erokamano winji makare county ma Migori wachiew makare. En adieri ni higa koro rumo kendo ntiere oganda ma bende ne oketo gik mane gidwane mondo koro gichopie giko mar higa. Nitie joma bende koro samoro moko kumus gi ochopo dwaro margi, kama moko bende ok ochopo dwaro margi.
okinyi ma kawuono wantie kod mokumo Oganda County bodo ng'ini to e gigo ma bende ne gigombo mondo gitime giko mar higani bende gichopogi to ang'o momiyo ok gichopogi to ma gichopogo be gichopogi yo ma bende gin owuon ne gigeno koro miya thuolo mondo koro awuo kod mokumo oganda gi mar ng'eyo ni to igo chalo nade kendo ang'o ma bende ginyalo wacho erot maber to kaka igo nyaka samo wuoni ok ichopo lek mari ok ang'e ne paro manie gik midwa ni chopgi itero giga manyien koso ang'o ma kore timo koso ichako loso manyien ma higa mabiro ema ni paro manan go higa ni dhi chuna mondo mi achorgi e higa manyien nikech onge otherwise moro manyalo wacho nikech higa ni endi to odwa tamo wang'a ang'eyo ni kata mana oganda moko higa mwantiere ni endi odwa tamo wang'i kabisa nikech ma higa ma gik mang'eny odwa timore to walamo Nyasaye ni Nyasaye otieko kodwa wago kodwa wadhi tieke to kwa tieke mipangilio manan go mag higa ni endi chuna ni mondo mi achorgi e higa machielo mondo mi Nyasaye otelna chopgi iwacho ni pek mar ngima omiyo kichopo magi ok wan gi ni to higa manyien bende pek mar ngima dhi chalo nade ok ang'e ni pone pek mar ngima ni omedo dhi nyime okang' mane miketo mane lek gi koro idhi chopogi kaponi okang' mar ngima obedo ridore kaka koro ridore ni endi to dhi chuna mondo miyo amany kungo moro kata amany hola moro at least mondo mi atiek lekna achiel manan go kik gidhi sikisiki higni 2 te kapok achopo lekna mano ok dang' nen maber adhi temo matek mondo miyo ka higa ni oloko to ka ngima tek to amany yo machielo at least mondo miyo lekna achiel ochopi erokamano we okaw pach ng'ama machielo adwa ni chop machiegni ka adwa ni chak ne gi nyingi higa ni osebedo higa ma ji ne nigi geno mopogore opogore ma bende ni pango mondo ichopi in owuon ka ni chako higa ni ang'o giri ma niketo midwa ni mondo koro itim to bende ichopogi gi nyinga an Timothy Mbaya ka higa ni ne chako napango ni a settle down nikech aneno ka higa dhi to awinjo ka minwa dala yuago ni odwaro grandchildren koro napango ni higa ni a settle down to aneno ka higa rumo to mano pok otimore nikech aneno ka kar mogo ka osebedo matek to ing'eni ok inyal settle down gi ng'ato to udhi chamo kite koro kar mogo ka naneno ka kelo shida matin to an gi geno ni by mid next year 2023 mano the biggest resolution madhi miyo pek iwacho ni ikori mondo koro iyude minot iketh lweti to pone koro ok ang'e ni koro sani puro matek mondo ibed gi mogo mare kikel minot koso ere kaka koro idwa ni mondo ichop ma pone ngima omedo bedo matek puro koro ineni kaka higa ne rumo kama aneno ka orumo kober lakini ok orumo kaka nadwaro koro by mid 2023 ang'e ni mogo ka dhi bedo mapek to koro minot kata ka minot obiro to koro wasiwasi onge bende in gi mpango moko mag weche moko ang'e ni kata minonet wach mar dongruok weche moko mag timo ohala weche moko kata mag donje romo opogore bende ibedo godo to bende ochopo nade by 2021 naneno ka shock moro nobiro nikech gik moko nochung' mang'eny bang' ndalo mag covid koro 2022 ni nachako ohala moro aneno ko pik maber koro by 2023 an gi geno ni Nyasaye ni kodwa iwacho ni chako ohala ka koro watiyo kite joma bende samono chako ohala kaka in to wan gi ok odhi makare en ang'o manitimo bende koro ohandi ni koro dhi maber ma bende nyalo kono jende moko kacha bende samoro higa ni ne ohand gi ogore piny ma geno rumo ang'o ma ginyalo timo mondo gimbe ohala ka odhi mbele naneno ka the previous years nan gi a bad culture mar not saving kaka 2022 nochakore to nabedo piny to aparora to achako savings moko manachako go matin achako ohala moro matin koro ema koro miya sani hope ni 2023 ni nyaka bed gi minot erokamano mano moko kuom pach oganda ka bende koro ginyiso kaka higa ni osebedo moko ginte kod geno ma opogore ka bende chokoro moko kuom pach joganda Kisumu nyaka sani koro nyalo mna nyisowa resolution magi higa mabiro chenro magi ma intiere godo kosa pok ipango
asepango kendo asechako ndiko gi piny nikech gima nanyiso kaka nachako to nanyiso ni undik piny nikech kikete akete e pachi to okibi bedo intentional. Koro nyaka indike piny. Koro achiel kuom gik masendiko piny ni en higa mar 2023 e yora mar tich abro bedo ka pile ka pile aoro oboke matindo kata katiyo gi mbui tahoyo ji kuom seconds 30 pile ka pile. Kapogore ka gimano kendo higa mabiro abro bedo ka interview johala matindo tindo gi kata be mantie diere gi dakika achiel iluongo ni 1 minute with. Kapogore gi mano adhi medo timo gima sebedo ka timo higa ni, awuoyo gi nyithindo mapod tindo manyiri. An gi club moro miluongo ni Princess Crossover Club. En nyithindo ma igni 9 nyaka 18 ma waloso kodgi mondo ging'e kata kaka gibedo kind yawuoyi mondo kik giyud ich. Ok wadwa ni nyithindo rowerni mapod tindo yud ich. Kapod itiso nyaka idhi skul isom mitiek somo kik ichak donje weche ma ok onego bed ni donje. Koro mage gik ma awacho gi nyithindo mapod tindo manyiri mondo wakonygi gidong ka giriere tir to ging'e adier nikech king'e adier to adier keti thuolo ondik nyaka muma. Kaluwore gi mano kendo ambe koro mara ma kibinafsi en ni adwaro ni gima timo ga tich abich ka tich abich adhi ga yalo e dhoudi tamiyo joma onge chiemo, amiyo gi chiemo moko matin mayudo, mkate, sukari gi chak. Koro adwaro ni ka higa ochopo kata ka higa olokre tamed yaro bada mondo amed dhie kata mana pinje mamoko mopogre gi Kenya. Ike wachi injili. Ateri injili to kendo chiemo be wapogo nikech hera maonge timo ken hera. Koro kiseng'iso ng'ato na heri to Nyasaye bo heri. Tiwegi kata gimoro monya chamo kata mana chieng'no kata gi wigno kende. Mondo ing'ise ni kata ka heri gi awacho na heri ta heri nyaka gitim be akelo ni gimoro matin minya chamo. Pero kama na inya gima Robert nowacho kuom ohala cha be daher monda to imbe irumo. Wabe mano paro maleo kik ibed gi yo achiel kende mano mar yudo omenda nikech achiel ko odinore kata mana gimoro timre nyiso ni koro onge kaka inyalo kunyori. Koko mano kapok awinjo kata mana duond Robert kata mana pachi kaluwore gi thuoro wach mabende wantiere godo, yiena mar mondo wadhi e kaunti ma Kisii kama wantiere gi jafwambo marwa Crispin Otieno. Kinyalo mana winja mosi ni misawa, inyalo mana bagonwa twak e kaunti ma Kisii. Oganda e kaunti ma Kisii to nitiere gi paro mane ahinya kaluwore gi thuond wachwa okinyi ma kawuono. Higa margi nobedo nade Chris? Oyawore ahinya awinji e yo makare. Antiere kaunti ma Kisii kama iluongo ni Denmark, gwenge ma daraja 2 e kaunti ma Kisii, kama antiere ka gi moko kuom oganda Luo, moko kuom jogo matie e kaunti ma Kisii. Adwani mondo alosane kodgi okinyi ma kawuono. Gilerwa ni higa biro ka mar manyo kendo wa plan gi kethore for so long. Kata sani pogombo ni piny odoge piny, life odoge ma piny matin mondo kijende ma bendo yude ngufu mar ng'iyo gik ma gionge go. Ni pango mar timo ang'o ka chakiga? An napango ni chakiga ni nagombo ni an bende abede kata gi gacha moro. Ang'eyo kata gacha moro abende ariera go dala wa wuothe go matin. Pok abedo kata gi no ka afford. Pesa no dhi otama. Pesa mane an go nadhi atiyo go kich life no idho.
gik moko mang'eny nyaka linda mama geni mane ka ng'ato tuo dhi osiptal nyalo konyore go gigo nodhi obedo maonge. Erokamano aina. Wadwa loso gi jomoko. Hebu nyisa ni iluongi ni ng'a? Asto nyisa ni in nipango mar timo ang'o giko mar higani to be itimo gigo? Erokamano Crispin. Iloso gi George Odiwo George. To higani ok aneno kodhi kodwa maber ahinya. Higani tek kabisa nikech an jabiasara, an auso ga rech. Koro gima nodhinwa malo, bech mo nodhi malo kabisa. Koro kata faida manwayudo kuom rech onge, transport odhi malo kabisa. Koro ngima obedonwa matek. Koro akwayo jatelo president marwa manwayiero duoknwa ngima mondo obed mayot ma kaka wan jo vijende ma jo hustler. Wane wanyalo neno kaka gik ma nyalo bedo mayot. Erokamano jatelo. In ipango timo ang'o? An gima napango ni kapo ni orumo, nitiere oda moro mana chako gero mondo mi adhi mbele gi gere, lakini odno nokwamo. Erokamano. Erokamano ahinya. Wan gi moko bende nyiso ni iluongi ni ng'a? To in higa osebedo ni nade chakre ne wachako higa nyaka koro sani koro higa dhi ka rumo, ni chano mar timo ang'o kane higa chakore? Gi nyinga iluonga ni Eric Omondi kata Wivu Mbaya. E dala mar Kindu Bei to amenye dala mar Kisika. Kaluwore gi program mana chano kaka dhano, gima osebedo matek nyaka ne wachak higani nikech kaluwore gi kaka piny pek to gi uchumi kaka odhi malo obedo no matek ahinya, ma iyudo kaka wachano ok wanyal chopo singo mane wachano kaka wan wawegi kaluwore kaka ngima en. Koro kwayona madakwa kaka jajua kali, gombo kwayo sirikal maduong' mondo mi olornwa sana sana bei mar mafuta piny. Koselor mano to omiyo bedo gi yot mar transportation, koro gik moko bedo piny nikech ngima odwa chikore kendo odwa bedo malo ahinya. Wakwa sirikal mamalo mondo oduoknwa bei mar mafuta piny, mano sana sana koro mondo mi gik mikelo kelno mondo mi gibede bei mapiny moromo ma dhano oganda ma kawaida nyalo manage. Kamano. Erokamano. Pod wadwa loso gimo. Ang' ni nyisa ni iluongi ni ng'a? Aito nyiso ni in kaka kijana ni chano timo ang'o giko higa, to be gino mane chano kane higa chakore be itimo nyaka sani? An gi nyinga iluonga ni Felix Obiero kata Wuod gi Nyiri. An kaneno kaka piny osedhi pok odhi koda maber kaka nodhi koda chon. An sani bech gik moko dhi malo kaka spare gi kidwa ni lokne kata ng'ato gimoro, koro neno mana ni mane mae gini. Koro wane wakwayo mana ni bech gik moko ema oduoknwa piny matin. Waneno ka wahinyora ahinya. Baba? An gi nyinga iluonga ni Jared Ouma, kero tiluonga ni Baba Sadu Sadu. Anto an ja welding ka. Koro gima nakwayo jatelo timnwa, president mano mayiero, omanye kata kuchoro Hustler Fund cha, ukete go bede kata ma uchore ma chakre kata 3,000 moro kadhi malo, nyalo konyowa sana. Koro kar 500 kaendi koro aneno kotena ahinya, uchoro go bede kata ma 3,000 kanyo kabiro. Kanyo maneno kaber. Lakini gima napango nadhi timo, napango nachwoyo ot moro kando koro ngima ni obaga odhi koda marach, koro odno chaka kala kendo kachwoyo kendo. Achaka rito kode higa manyien kendo. Ang'eyo ndo watimo nang'o. Erokamano ahinya. Ageno ni biro dhi maber higa manyien. Erokamano. Mana kaka iwinjo mang'o gin moko kuom jo ohala, ng'enygi gin jogo maloso geche e gweng'gi kama iluongo ni Denmark e kaunti ni ma Kisii. Ka waloso kodgi, moko wacho ni ngima osebedo matek kendo gigo mane gichano ok odhi kaka ne gipango. Kata kamano gin gigeno ni higa manyien gigo mane gichano timo gibiro timo, kendo gigeno ni ngima ok dhi bedo matek ahinya ka higa biro chakore mano kar Januar kanyo. Omiyo ang' nwawegi kanyo kendo waduoko kuomu e studio mondo wadhi nyime kod twak. Erokamano ahinya Chris kuom bagonwa twak. Gima heroga oganda e kaunti ma Kisii, kata bed ni ngima ne obagogi to chunygi ne ok otho kendo gidhi nyime gi tije magi. Erokamano ahinya Chris kuom bagonwa twak e kaunti ma Kisii. Nyakoro mga ka pok wadhi e kaunti mano ma Kisumu ma bende ang'e ni nitiere kata mana jodak e kaunti ma Kisumu ma bende chiwonwa paro. Robert, intiere gi paro mana ahinya kaluwore gi higa mar 2023. Chenro mage ma intiere godo, resolution magi minyalo nyiso nyakoro mga juang. Samoro ginyalo bedo gi paro ma chal kodi gisome paro. Ipuonjogi matin. Erokamano Sharon.
Igani oserumo. Koro wachimo higa manyien. Mokwongo nagombo ni higa manyien koro kabiro to nyadukana moro mawacho cha. To koro ka Nyasaye to koro achunge. Namba 2 Pero Belinda bende osewacho amen ka nyani madongo. Donga Belinda jatich Nyasaye. Belinda jaucho kendo jatich ruoth. Namba 2 agombo ni mondo kata bed ni tek manade. To wamule ngima ji jogo mok nyal. Ngima ok yot kaka dhano parani. Nitiere jomoko ma samoro nyalo neno ka gimosi ka gifwayo to ngima ok yot. They are going through depression. Koro nagombo ni ka Nyasaye yie to we reach out mana kaka jahocho nosewacho. We reach out to jok mok nyal bende mondo gin bende giyude bread moro matin. Pero kama na nyanno ka sar yore wadong mana dakika 10 kende to chitieko chendo cho ni mbaka ka mit sa bende kodwa. Sani kodwa ka matek machamra gino no kok manya kwaro mgejwang we wonje ne patch oganda mantiere county ma Kisumu ka wadwogo Belinda wawinje pachi mogik. Pachi kaluore gi thund wach mabende wantiere godo ni ponono ni ichano dhi e gweng bende nyiso ananeno milome jogweng bende wacho ni wang' ne koko dhi gi lwetu nono kuduogo to duogo gi misigo. Koko mano adhi ka pachi mogik bang' ka sewinjo twak ahinya ne oganda e county ma Kisumu kaluore kaka hikgi nobedo. 2022 ni ayo osebedo matek. Ok omora kata dichiel. Na bango na dhi nyombo. Uchumi otama kaka timra onge. Mara na chano na dhi gedo. 2022 ni obaga okagedo. Achievement ma iga ni onge otamre. Uchumi tek, ngima tek, oridre kaka tim onge. Jothuru wa sirikandwa ni konywa mondo wanene kaka gik mwapango iga ni nyalo timre maber. Iga ni maber motimore na to en mani maisa matek kodwa jokama ngimo aore malo makata sani wan owuon otamo kaka odwa kendi wan kijende matindo keche ngimo idho malo onge mogo idho malo gimoro amora idho malo onge kaka wanyalo timo sani kata mon wewa masani wawinjo matek ok wan kod moro wakwayo sirikal mondo konywa kesani wan gi sida kesani kata kwadok sani endi wang'iyo kata pesa mineno ni miyo jodongo kande sani ji wakte manyaka jodongo sani ywak pesa wainyore mon oringo wewa te jokama konywa uru. Gi nyinga iluonga ni Kefangare. An akwayo higa ni resolution chopo kama waloro higa to Nyasaye oserito tek to wabende kuonde mwantie watima tek becho odumani ang'en government wabro dwoko piny kendo ang'en gik moko bro dhi maber kwachako 2023 to gima duong' moloyo ni watieko higani to mano Nyasaye wagon Nyasaye erokamano. Nyakoro mgejwang' mago jodak e county ma Kisumu mabende moko kuom gi nwako pachigi kaluore kaka hikgi osebedi winjo kanyo ka giwacho ni moko bende wacho ni nyombo gedo gi mamoko en mana geno maro ni higa mabiro biro bedo mondisore kiyiena mar mondo miaka ote kakse ka ote mabende abiro neno ka biro donje TV kanye nyaka e wang' jowi mari Nyakwaro mgejwang' mago gin ote mogik mabende biro bedo kwa kao mana ka nyalo neno ote kata mnario kende manyalo somo kapok akao paro mogik aneno kanyo ka DJ Chris iwacho ni watieke gi Hustler Fund warito Azimio Fund geno nitiere. Haya kopogre gi mano Lilian Otieno inwacho ni an kaka japuonj mana tiego jo grade 6 gi jo standard 8 ok ne oyot lakini ne watieko e nyinge Nyasaye dongigo amina. Koko mano Belinda ang'eni ote ok onyal somo kasa ni te watemo kar nyalo mar somo ote mana ni saa benda no karire. Belinda to ni wach ni ote mari mogik nikech ma bende en chenro marwa mogik mar mbaka orome higane ji dhi yueyo in ote mari mogik diwach nang'o bende dhi kaluo? Adhi andala already but gima okadwa ni wiya will go en gone Nyasaye erokamano kuom ngima kendo kuom miyo noyiera kaka achiel kuom mon ma johocho e pinje duto ne wan 100 top 100 most inspirational women mano wiya ok nya wil mokagone Nyasaye erokamano. To otena mogik ne kuom janeno akata ona giduto en ni hey you
geno nitie, kik chunyi podhi, bro bedo mondisore. Erokamano. Erokamano ahinya. Wacho ni mano short and clear. Belinda goni erokamano kuom biro e studio mano mar Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak odiochieng' ma kawuono. Dano wacho mana ni bede gi nyasi makare, rwaki higa maber, iritri makare. Happy holidays. Wacho ni mogik kantiere kuom Robert. Mokwongo aduoko erokamano kuom luongo man luonga godo biro Ramogi TV. Wasebedo mana kwanenu mana gi chien. Kawuono chopo. Kono wachopo waneno kumikete thapki. Chenro magi mamori kopogore gi thapki. Thapki no kendo waluwo. En kende ne mamora kanyo ka ok weche mag fwambo gi keyo nikech ukelo gi e yo ma opogore. Ukelo gi ma wanyalo winjo kendo udhi nyaka e gwenge wa kucho kata wan ma Nairobi ka to waneno gima timore dala. Apart from thapki ahero kaka ukelo ga weche manyien. Aya wachni mogik. Wachna mogik en ne Joramogi Jwang kik chuny gi ol. Onge mayot gitwe manokanda. Bro bedo maber. Kaluo adhi Kaluo. Asebudho ne Kaluo ok adhi ga December lakini wang'ni. Adwa ni mondo adhi Kaluo. To en geno marani idhi kin fully loaded, idhi kiting'o siko. Ok di kiwuotho kibugo sigo do. Adhi donjo dala gi mkati gi chak gi gazet. Mano timre. Taduogo gi gunia, winjo ni giduogo gi gunia nyaka gweno. Lakini wadwa ni mondo wan bende wadwa bedo gi jonyuolwa. Nyasaye pod omiyowa kinde mar bedo gi jonyuol. Wadwa nene gi gin bende gimor kuponi nitie gimoro ma ginyalo gombo mondo watim together wabed part of it. Kamano mondo wane kaka higa ni biro lokore. Erokamano ahinya Robert, in bende agoni erokamano kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Aneno kanyo kantiere Morris Odoyo. Wacho ni mbako romo watimo nang'o kuom ndalo modonge ka mbako romo ogik gi odiochieng' ma kawuono. Koso wawe yawo TV dawe dong yweyo bende ber. To bende TV bende biro bedo kadhi nyime. Wantiere gi chenro mogundho, chenro mopoto ma biro bedo kwa kelo ni e kinde gi mag nyasi. Kokamano okan kenda aneno ka Cleophas gi Joyce bende ntiere ka gi Joyce aneno ka wang'u rieny, uno stako nyasi ber manade? Nyaka wapichni kalure ni odiochieng' ma kawuono wanyalo wacho ni wagoyo oriti e chenro mar mbako romo higa ni nyaka warom kendo higa manyien. Kata kamano twak bende obedo makare ahinya kalure ni joneno magwa bende oyudo thuolo mar lero e yo makare kaka higa gi mar 2022 osebedo. Wach ma bende obedo e yo makare kanyo ahinya ka bende wan to ne wasewacho kaka marwa nobedo. Mak mana ni Cleophas to wach moro podili. En mana ni higa koro dhi karumo penjo mano wapenjo kacha kendo joneno oduoko wa yo moro makare. Wagonu erokamano odiochieng' ma kawuono ka en mana rapar. Odiochieng' machalo kamae ka ne bende koro wakao wacho ni yweyo mane wakao higa mokalo ne ochalo nade nimar en thuolo moro ma wakao mondo nyithindo mantiere dala bende oyud sinema mopogore opogore molosi mane Ramogi moko kochopo kare. Kalure ni podik ngima bedo makare ahinya. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Wanyalo goni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachakru piny. Higani we kata muna chakuru piny. Higani kende wasebedo ka okinyi kokinyi kuom thuolo mar jumbe 52. Wige 52. Sani ng'wado mwana gi wige 2 kende to watieko higa. To watieke. Bende ka watieke Sharon en wanyo kata gimoro amora ma ng'ato bede kaka hike osebedo. In ponono gimoro achiel kende minyalo wacho ni somo higa moruma koro watieko nikech cheno temo tieko ka to pod wadong' gi jumbe moko mondo mi watieke. Onyalo bedo mano. Mano ichako koda. In. Anto na wach mana ni geno nitiere. Bed gi chuny ma ore, ibed ng'at ma bolore, geno nitiere. Anacho mana ni geno no bende madak godo ngimana. Ber Joyce. An gima nyalo wacho ni awuok godo higa mar 2022 en ni kwe ber budho. Kalure ni higa ni mar 2022 jo Kenya nodhi e luto ombulu. To waneno kwe mapok nwaneno e piny kae. Matiende ni ponono jomoko ok noketo siasa e chunygi ahinya. Siasa bende wacho ni kik ikete chunyi to moloyo to kwe e ber budho. Cleophasin. Aya, naduogo ang'e ni e kinde mokalo mano ka orango chien kendo wago tarubini yiero moko mokalo ka bende nodongo kacha waneno dhoudi ka dhoudi moko bende ne gore mana ndi karombe koyugi. Nitiere kuonde moko mane kite dierore wacho ni dukni ne turore wacho ni mine bende ne ywak koni gi koni jomoko ne bambo kaluwore kod koko mane nitiere piny Kenya. To wacho ni nyaka sani kwe ma wasebedo godo en kwe moro manyalo bedo ranyisi kuom pinje moko bende mantiere Afrika ma ugwe
kata Afrika mangima kata piny mangima en ranyisi ni wasebedo gi lony kendo kata ka wakaw yueyo mar gone Nyasaye erokamano gino ma itimo e kinde gi duto to kik ibed jal moro ma wacho ni ahero kwe to ratichi bende ng'ato ketho bed ng'ama chung' kar tiende tiwacho ni oyo gino madwaro en gimoro makare. Koro an katieko er mana wacho ni Nyasaye mondo riti kendo otayi in janeno wa mar Ramogi TV to ahinya jahera mar chenro mar Rupiny kachiel koda mano mar Mbakoro mwasebedo ka kelo ni sani higa achiel ero wadhi ka watieko wakaw mana yueyo madundo mondo mi wadhi ko machielo kocho waikni weche manyien ka wakelo nigi e kindegi maga sikuku kendo e thuolo ni duto bende ka wakawo en mana mar yueyo matin tarik 9 waduogo kar ka ni mar ka waduogo bende waiko ni chenro moro ma yelach nyithindo nitie skul e thuolo moro gidhi chako donjo e sikul koromo kanyo tarik 20 gi wiye tarik 23 24 lure ni ne sikul mane jogo mane boarding jogo mane day school un bende untiere kar kacha penj pod dhi nyime mar KCSE kendo ka juma manyien duoko wuok mar penj mar KCPE ubed gi chuny moro makare ka ubiro iru kacha uyud gi yo moro maber ahinya chenro mag thieth piny Kenya nogo okang' mopogore opogore wageno ni wabed kod ngima moro makare ngima ni e mwandu mana kaka Ruth Otieno paro na pile pile chenro mar penj laktar. Nyakoro Mugejong mana kamano Cleophas osewacho mang'eny ahinya naparo ni kora da mana wacho matin kende wanyalo mana kwayo ne nyakwara Mugejong mosebedo kodwa nyaka ne wachak higa ni mano dwe mar 1 nyaka sani wantiere dwe mar 12 wakugo ni erokamano ahinya nyakwara Mugejong in jahera mar Rupiny kachiel kod Mbakoromo erokamano ahinya kendo ibeda kod nyasi mar sikuku eyo makare happy holidays oriti masani nyakwarom ma higa manyien nyinga Joyce Oduor. Aya kinde ma wantiere ka koro koche mondo abane Sharon Ong'ao. Happy holidays. Jogo ma sherekea Christmas. Merry Christmas. Ni jogo duto ma osebedo ka konyowa. Gin jok moko Sharon mang yude thuolo mondo yorne gi awe moro makare. Mago jogo mamako duondwa, jogo directors duto ma osebedo gware ne wachaki jo picha ineno gi kuonde mopogore opogore wacho ni jo TX jogo machano chenro mopogore opogore gin jok mage jo graphics bende ang yore ote mari kar kacha sani Merry Christmas wako ne makare kachiel koda higa manyien mabiro biro nu e yo moro manyangafu rit masani nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyakwar ma ukeu nyakach sango mana kwar soja ngatieko Erokamano Joyce to kipakri yawa. Mose jo Ugenya. Nyakoro Mugejong amoso jo Ugenya duto. Jo Iro Sidindi gi joka ne duto amoso kendo med mana kete Ramogi TV kata kindegi mag nyasi Ramogi TV e TV mineno. Erokamano ahinya Cleophas gi Joyce usekwayo hawi maber kendo usegone nyakwara Mugejong erokamano. An bende dawacho mana ni erokamano nyakwara Mugejong nikech in emomiyo wan ka. To bende ok wanyal timo gini kendwa maonge jogo eko masierowa. To kwa ka wan gi ji mang'eny chakre directors kawuono wantiere gi wuod wuotho gik Migori. Mano Philip Ochieng ne kanyo. Jogo picha bende wantiere godo ka Ernest aneno ka. Aneno jo mak duol bende ni ka. Aneno kanyo Gregory to notamore nyiso ni en wuod kanye to onge kata mana wach. Koko manyakwara Mugejong wagoni erokamano ibed kod kinde makare. Ihori to bende ritori yo makare kwa chopo juma mabiro kata mana higa mabiro dong wabiro gone Ruoth Nyasaye erokamano. Happy Christmas, Happy New Year. Oriti uru masani wanere kendo chieng' tarik 9 mano dwe mokwongo higa mabiro Nyasaye kotelo ni tar bende otelo na koko mano wacho nang'o bye bye Cleophas. Ubero jamo makare Joyce. Erokamano ahinya. My name is
Tony Mungai Hutia, Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part, that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never walk together unless they agree.